nen curtain raiser mar Majalam. Koro nower kapok emodonjo. Koro nowero mostly wendo kach bigi, wendo sito kale, wendo sogo machon ka. To wero mamit seche manowadonjo no, inda ne wero Helena wang'e dongo, kach bigi. Steve nowere miwena ni okach. Tapenjo umano kora penjo to mano ng'ama wer no. To na mano to kijana mowatiyo go ka wer kaka ema pok odonjo iluonge no Chieng'. Okay. Koro wadonjo kanyo, wadhi VIP. Koro ang'ise no bana nokotieko. Ang'iso mano bana nokotieko, kijana nokotieko wer. Tadwa mose. Wer maber kabisa. Momori Koro kanye kaka nwaromo go Prince Indah. Ma anya paro. Kata en maybe seche moko nya paro. Namiye 3,000 backstage kanyo. Koro matin no to koro emodonjo, koro ji ochako dum. Koro I enjoyed just a little bit and left. Koro kamane kaka nwaromo go Prince Indah. Gimoro gida imiye 3,000 ndalogo nitimo ang'o? Gimane kelo ni yuto mana boxing no? Yes. Ne wan gi pesa moko maluz matin. Maine mi chako bedo gi Indah nyaka kara kama ochopeni. Ine mi kuongo bedo manager ma Indah mokuongo. Tik. From zero. From nobody. Actually kapod ka ema jalamo. Emwachake loso exit mare. And then tie gima maybe jowinjo kata johera mag Prince Indah kia. No Prince Indah kane chako wer, he was inspired. And one person ma ok wanyal rule okoi journey mar Prince Indah manyaka mi flowers ge en ema jalamo. Kech mane mentor to mane ng'ama no inspire Indah. Ing'e kaka no inspire Indah? Around that time, actually before that album Mara Dede, ntie thum mane emogolo. Apani it was a single release or maybe neni April. Nen song manowuok before that album, but immediately that song, the album nowuok. Iluongo ni Gololi Part 2. Wendi nuoyo kendo. Thum no ema no inspire Indah. Actually, that is the reason momiyo Indah koro nochako compose thumbege. Kanye manochake gi Cinderella. Ma by that time, Indah ne en gi nying ariyo kende. Ne en idho Chieng' ama Cinderella. Prince ni ogolo kanyo. Koro mano ba adwa ng'isi kaka Prince nobiro, kaka Malaika band be nobiro. Yes. Koro thumcha nomoro Indah himself. Wendi nuoyo kendo. Maybe kata ema bro ng'eyo no mane thum mane omiyo Indah chako composition. Dong ang'isi ni kana donjo nowero a copyright. A copyright ya. Yes. Koro thum mane omiyo Indah chako compose thumbe en Gololi Part 2 mane mowero. Kanye ma bang'e no compose Cinderella and that first album. Koro during this time, kose loso album makwongo ma Cinderella, anto najajiwe ga nikech koro yudo ka wan friends, in fact koro nwaloso mang'eny kabisa. Koro awuok Siaya badhi Nairobi, achako tich, nayudo tich Kangundo Road, somewhere Kangundo Road. Iluongo ni Maisa, Mathare Youth Sports Association. Maisa kanyo nitie gym. And gym no nayudo tich kanyo as the gym instructor. That is now Nairobi. Koro Nairobi kuno, and they were based in Nairobi. So Nairobi nwaromo gi Kono romo mang'eny koro. Mang'eny kabisa. Koro I could come kumatiye no, gin gi bwana mo sani bende en manager ma jathum. Luongo no Koth Jarapugi. Luongo no Kokomo Victor. Kokomo Victor Kokomo. Uda Chieng' Nyagweng'. Kokomo piny yore. Mano be ne osiepe Indah kabisa. So they could come, the two of them, kumatiem Kangundo Road kanyo. Wagomba ka wabudha kanyo.
So it is from this point mane wapange koro exit mar Prince Indah. Koro 2015 ka ideyo 2015 kanyo towards the end wagaga mbaka anyise ni bana you can make it on your own. Koro nyisa ameke nadi how the exit plan. Anyise ni gin kiseyie ni nyalo loso bandni to exit plan to wa crack tu mondo wane kaka ibendi itimo mari. Koro nodoko yie ma wapango kako by that time mano wapango he was working on album 2. Koro tenda we manenda zako mana is album 2 mar Indah, Prince Indah. Tenda we manenda zako no compose Thumba Biriyo gika. Koro we planned no mago emotimo go koro launching. Kich album 1 chato no se the jine winjo already. Cinderella. Koro an mana ng'isi koro kaka nying mar Prince Indah nobiro. Now it is me. Ng'ise ni ing'en sani to ema en king. To kiwuok Sani ema en king. by then ema na en king. Thumbe ne ni winjo kabisa. Thumbe ma no hit that did album. No hit seriously. Ema en king sani. Ting'en kiwuok koro in iluongi ni Prince. Koro in wuode in Prince. To nyingi ma juogi en ga Indah. Koro nyingi juogi no bende wa incorporate Prince to bende. Nyingi ma juogi ne en Indah. Yes, mano nyinge madala. No hit okola. Indah. Koro Prince Indah ni ema wugo. And it is from that time koro wasedonji 2016. By that time ema inopo apaka you see all the social media handles mag Prince Indah. Like Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, everything masomo Prince Indah on social media. You create. And ma create te. I create to immediately. Wacha nying ni kore manyaka jingigo. Ma by that time pod notiyo kata Facebook niluonge ni Evans Ochieng. To nyise no nying ma Prince Indah ni nyaka koro I created all those pages and all those handles. Nyaka the existing today YouTube. Mana create kanyo. Koro nying ma Prince Indah no chakore waketo thumbege YouTube moko manosegolo album 1 and album 2. Wachako post gik moko and ninigo tebe anma Inimeniga rights go. tetet. No, up to now. Nyaka sani. I manage all the social media handles ma Prince Indah. Nyaka sani. Podi gina nikech kaka ne ginti. Yeah. Of course, so bende en gi credentials magi onyalo log in. But it is me and him ma were the managers. So everything koro chaka post matin ema wapango launching. Koro chopo koro 2016 no oseamua koro wuok ka ema jalam. Koro wapango launching wapango on 23rd December 2016. Steve, higa ma wantieni kochopo on 23rd December wadhi celebrate 10th anniversary ma Malaika Musicals. Koro kaka nying Malaika be nobiro ne wabet piny. Now we are launching in December. Which name do we use? Mar band ni. Koro kanyo an nabiro and jok matimo ohala kod Indah sani. Kichudo i pay bill marwa. Ti pay bill, official pay bill sani. Kichudo ibro neno ni account no ndiko ni High Chords Band. High Chords Band.
High chords, chords of CHORDS. High chords band. Mane jok matimo ohala kata kisega chudi pay bill Mane mabiro ni. mane mabiro. That was the name mar band ma an mana biro. And indan ga gimoro. Ne en kapok otimo. Ku discuss gimoro. Action make bed immediately. Obro sleep over that thing. Para. Koro ka kiny ni oduogo to wacho, you know, we are starting at a very humble background. To pod wakia kata gini bro dhi mbele. Akia kata pod odhi baga badog ka ema kachacha. Koro adwaro nying mo mamuol ma simple. Aparo nwa kete na malaika. Gimo maler mochakre ma humble. Anyise na it is okay. Kara koro wakete na malaika band. Koro mane kaka nying malaika band no Obiro. So during that time an pod natiyo kuma nawacho ni chahita gym. So inda insisted ni an ma kaka wasechako gini ni Ule muti kode. kik abed mabor kode. Apenje ni bana, this thing it is involving imanyo tich e bachego, iwuotho kech nyaka market your client, imany ni tich, ius diere kapod iuso nyaka CD, wagolo CD, koro ji be dwa nowinje. Koro kata kidhi manyo tich, nang'ise I don't know, I'm not well conversant ki Nairobi maber, akia bache mang'eny pok atim. To by that time nang'ise ni kokomo ne en ga TMX. I don't know, chieng' moro maybe nodhi interview moro nwang'e, pok wang'ega nyaka sani gimomiyo no slide back. Kore kanyo nodhi mowewa. Mowewo. Koro ne wadong' ji ariyo. And koro ka complain bwana, koro koko mane wan go chal na backslide. Kwang'e gimotime but this thing must happen. Kech oyudo ka koro wasepanga rambe, wasechoko pesa, mwadhi go launching. Actually, with a few friends, fans manong'eyo makaema, nokonyowa seriously. Kech koro nwapango launching. And that is where Kukumo we kapok udhi e launching. kapodi, yeah. And that is where kakuru aning'e ni ok nanyal kata wuothe ba go kamanyo tich nikech nakia. Koro we wanted someone mong'eyo, mosega timo management, mong'eyo jobachego. And that is where makoro wamanye jaduong' ma bende luoro sana miluongo ni Ben Chike. Ben Chike. Paro uda Simbu. Kamane kaka Ben Chike nobiro on board. Kech noyudo ka nosetiyo kaema, ne en manager ma Prince Indah, and then by then noonge kamoro mabende ng'ama ne koro en manwa manye mondo nikech en ong'eyo kuonde monyalo manye tich. Koro an back ka I handle technical issues moko ma tindo but koro kochopi thum, and so Ben nobiro on board. Kamane kaka nwachako malaika band. Yes. Ben ubedo go ka ndalo mang'eny. Ben wabedo go, it is up to 2023. Wang'adi Ben noywakni ni nyaka nyathi mana puonjo ni nyathini koro chaya. Chiko ywakni ma chike nodong' matin to chike kuong'i. Ing'eyo ni nitimori kode nade seche ma okay, anto gima natimo ne malich to pod akia nyaka sani ywak to be nawinjo but gima natimo ne malich lerna japenj gima notimore mana matin. Umudho chike oko bang' keto malo. Ing'eyo ni keto malo to it was a collective responsibility. Bende nitiere efforts mach Ben Chike notimo nokelo kanyo ma diso mang'eny kabisa. In fact, ing'en mondo mi jathum landre, jathum nyaka goch. To I can say ne Ben mane otimo manyo tije mang'eny.
mag Inda. To Inda be en ng'at ma tiyo matek. And an bende, koro part mana akawo en mako social media. Nikech ang'en social media nigi teko. And I was inigo social media to ben go physical clubs ground. to Minda to wer. Inda to wer. Koro ng'ato ka ng'ato and today Prince Inda is popular across social media. Anyalo brag because of me. Kapok wadhi kanyo, nyisa ni to ang'o momiyo nugolo chike ka? Nikech chapani ne owuok to noko more. Ing'en kata chunyo na gi TV ka. Nitie kaka utiyo. To koro ka ochopo kuma ng'ato ok ineno ka tije ma imiyeno nitie weche mang'eny kata gik moko ok dhi makare. To kambi oyie ni termination ga tie ma nyalo chung ng'ato. Bwana in koro chal kama gini koro selemia hii. So it was just gik mane timre kambi maybe nok dhi maber and then ne decision ma CEO ma Prince Inda. Iwacho ni ne in charge ma social media ine mani kete page. Iwacho ni ine ma in charge ma social media ine mitimo posting. Ine mani post bench ke Facebook. Ing'eyo ni ya image ne ke jine wakati noko nango tim kamano jaduong' maduong' kamacha kumo e Facebook. Ing'eyo ni ya iwacho ni sani dong' an ang'eyo ni maybe cameraman itiyo ka. To seche moko nitie gima adwa timo. To an kaka japiny man wuok akia. Koro maybe anyalo contacte to kara ino kotika. Maybe you contact the wrong person. Koro mondo mi japiny ong'e nyaka uler ni jina nyaka moi ng'ani to sani ok tim. Kata an dong' na ji post kose. Kose ato kire. Mane endo lando ne dwe mara ne tarik 6 dwe mara 12 2024. In nyaka gi date. Gini nyiswa ne jomoko wacho ni samoro kaka nitimo ne bench keni. Chal ni ginene jaduong' cha noduogo maki. People did not understand ni tore kaka koro Inda be ne nyalo wuoka to moi ni kwa bibedo kode okitim transactions mora lakini pod un kode band. Jomoko pani noriembe lakini noriembe e yo mamuol. Kake wacho ni nodwaro mondo achaka mamuol okero gi mamadhigang koro riembe yo mamuol. But I still work with Prince Inda up to now. So what led to this? Koro ineno Malaika sani en kambi maduong'. And me as Pius Omudho an bende an gi endeavors maga ma nyaka riemb. An igudo kamo iluonga ni mheshimiwa. Mheshimiwa. Honorable. Iluonga ni CEO. Komudho Foundation. Yes. Koro tene nan bende nitie gik ma sani a handle. Ma you see bet kacha is too involving. Kech simbe te clients te madwaro inquiry mora ma shows nyaki attend to them. To chopo kuma bende koro an maga bende ma personal. Koro ma baby okanyal attend na customers mag Malaika. So that's why no wachni okani transaction business mar Malaika, but I'm still in the management. Tene no miya thuolo. Transactions tiende ni e weche mag pesa koso transaction ni koro gik ma decisions making okitim. Of course decision making to mano nyaka bedi table nikech I'm part of management. Pesa mogulie. Transaction dong koro ntie koro kogochni. Pius adwaro show bondo. Show bondo. Okao 350
wakao 400 dong koro mago dong gibagain on behalf of Malaika Band. Ok mane ga transaction ok en na pesa kende. Malaika Band sani osegrow. To in jal kata kibedo mana Siaya, simbe migoyo, in ibedo mana fees. Ere pek kanyo? Nitie pek kabisa nikech kaka isewacho no osebedo maduong' no. Gigo nyalo bedo mang'eng ma kiriwo. Yena munda penji ma. Weche noringo social media ma bende intiere ne. Jomoko wacho ni chal ka gima manager ma piso mudho. Ni inda nodhi ofwenyo. Nitiere kaka nitimo business. Ego 350 to inda ichamo mana 150 ami record. Tene ni inda tiyo matek to mudho dongore. Mago to omudho nitie kaka lodhe. Mago to wach mantie. Dong ni winjo gini mano wachore kamano. And gima ji kia seche ma giwacho mago ni Malaika kanyo wan gima iluongo ni rate card. Ma Prince inda to ng'ang'a ni ya. My rate card marwa. My rate card. Wadhi gocho Siaya. I expect 350. Wadhi gocho Kisumu. I expect 400. Koro unless en mowacho chieng' moro maybe kiluonge kata kobiro ka. Koro ka rate card en 350 tinego kata 400. Koro 50 ma malo cha mar manager. Okoripo bed kamano. But of course kata ken kamano. But dong jathum to yudo na mare chama. Yudo na mare. Sani gi kindi gi Prince Indah chalo nade? We are good. Yeah, good kabisa. Makita sani wadwa dhi liel. Niching en Germany. En Germany Saturday. We went for 2 days. Giseduogo. Land back in the morning. Kuro sani obiro Kisumu ka. Bende en marite. Wadhi liel matoni ndiema. So dhiambo. Yes. Erokamano yie monda pe. Kinda kode ber. Kindi kode ber. Benchi ketonu sot. Kata en kindwa kode ber. Kindu kode ber. Benchi ke wawuoyo go mang'eny kabisa. Kapok wadhi break, nitiere gino mabende timore ga Wangla ka. Iwacho ni nyota. Wechego mag nyota. Gini thoro bedo mang'eny Wangla ka. Ma giwacho ni tika ka jogo ma jo Wangla wuok kendo gimanyo nyota. Ma samoro sacrifice achiel ariyo adek bende nitiere. Wano katone ndiema bende kane adhi thon. To wacho ne jomoko ne chal modhi ne ka juoga. Ang'o matimore e industry ni? Industry ni? Okay. Steve, gimiluongo ni juok. To nitie kuonde te. Obed mierewa kuma wadake. Obed tijewa. Kamoro amora. And sana wan joluo. Noseng'e ni ok waherore. Mano to adier mantie. But anto ngimana to pok oira ka. So I don't know how juok works. Ka en gima nitie. But gima ng'eyo jaluo to seche moko ok oherore. And then e thum ka. Gima nyalo teri mbele. Gina gik ariyo kende. Discipline and consistency. And I will tell you, ni ohangla under my management nitie gima an ma rule out. Ing'en chon cha niwacho ni jathum kosegolo album to rito higni 5 yaka kendo launch ama higni 3 yaka kendo launch album moro. Album mo release ni miela Iwe monde. Ko kendo yako mathumbe mabendo dwa golo next gina thumbe moko mipando. Mok nen. Mok winj kata oko. Mako winj oko to mano leak ng'ato bro kwalo. Mano gima nakuonga rule out Malaika ka.
wan kata wawere kaka onyien machon, jopiny winje kirekode, and you can see so many sounds on TikTok. Gin na thumbe manyien ma inda temo compose sani. That consistency ema nakwonga keto into place. Ni thum en seche ma iwinjo no ni idwa compose thum. Stop waiting ni kori rito ni higni 3 ekibro timang'o, ekibro golo thum kendo. Koro consistency no to ema osekonyo inda kabisa. Kendo osetere malo. Kod discipline. Inda is so disciplined makata weche kata kantie social media to okodewa ahinya. Bende ok kendo ahero gan ji okwinyindi social media kabisa. Kech seche mikwinye tiwuoyo kuome marachno otrend eka composition ne bith seriously. Seche ge monyalo compose thum mok expect. Nyota ni to dhi nade? Nyota no mano to na wach ma tie jok moko mwacho ni nitiere nyota mokawo mang'eny kabisa. Omajo moko nyota. Steve, mano to na wach. Ing'en piny ni ka tich matek osetami tini dong' nan weche manono. Koro mage weche manono miwinjo. Nitiere okabilung ing'eni ngi jathum to isewinjo thumbegi. Nitiere jathum manogolo thum moro ka. To kane watemo analyze ji ne wacho ni thum ni ogolo ne Prince Enda. Thum ni nowacho ni naparo ne thum ni en giri juogi. Kara thum ni awinjo ni Karima eji nyota. Okay. Naparo ni thum ni en kaka tich matek ma samoro ng'ato dhi mondo ibed gi familia maber. To in familia ma ji gomba ni ikawo chigi tinego, ikawo nyathini tinego. Kara thum ni nowacho ni thum ni kara jilara thum ni en juok. Apani thum ni isewinje. Kendo mano wero maber kabisa. Tadwa jiwe i thumbe. Kako were no? Ing'e ng'ama no were? I'll surprise you. Maybe ka wacha kianji bro wacho ni asungora kata okahero winjo thum. An thum awinjo. And to your surprise, nitie jathum miluongo no Thicho Jasuba. To your surprise nyoro sotieno eka nawinjo thumbe Othicho. To moko nawinjo mamit kabisa. Thum nawinjo inja karumo. Koro kata miwacho ni ower no maybe asewinje but ok anyal paro ng'ama owere. Kech ok an ga keen ahinya. Actually an ga keen. To lawruok thum to nitiere. Koro ka lawruok nitie, I wanted to talk about that nini miwacho no. Ka lawruok nitie or something, or kako wero cha, ni noweyo no thum, en mana tich matek, kara jomoko kawe nyota. Obo ranga nyota ng'at monyalo kawo, odhi go mbele. Thum ne en tich matek kara jomoko nege nyithindgi gi chiegi. If kama ne solution mofwenyo jomoko dhi go mbele, mano kara e gimotimo be. Mondo bet. To mano gima nitie. Ang'isi ni juok to nitie wonyo ji lawre and all that. But anto pok I experience juok. To kata koseira kara akiaga ni iraga. Erokamano kwa dhi mbele adong' mana penjare ka twadhi e break ang' waduogo twadhi go mbaka kache nyiso ni to lek man mabende ngodo ne John North Alego. Nwan gi jathum maroma kama bende ne wuok maber kabisa kendo ji ne chalo ka ji manohera kabisa iluongo ni Abeni Jachega. Mano po mana kotho. Nyawacho ang'o kuome? Abeni en jathum maber kabisa kendo thumbe mag Kazinde nahero. Sana ne en jathum maber kendo ago mos ni nyota ne nosim kapodi ok ochopo lek mare mar thum. But ne en jathum maber kabisa.
Beni chotho kinde corona do. Tony Ndiema bende owito ngimane kacha. E social media kandi jo na wanno kowuo ni chal ka gima ji ne lawe kodhi e stage to polore mag machalo kamano. Otho ma natural koso nege. Gima dwa jiwo go jothum mantie sani mapok otho. Ni nyaka ging'e ni tho to en gima nitie. En an sa ng'ato ka ng'ato nobro tho nade. Ema podi wakia. But koro nitie luo waka kata thum waka. Ng'ane lawa, ng'ane onega, ng'ane dwa nega. Mago to nitie. But adwa jiwogi ni to en gima nitie. Kendo Tony no to ng'eni was a personal friend. And you can see nowacho kata ka eni nini kanyo ni ken interview gi mogik ni osiepne kabisa thum. En Prince Indah. Actually aparo na an gi Prince Indah. Tony otuore but ji ne kia. Gik moko Tony kata chest problem ne en go. Kech anyalo paro around 2023 an nogocho na personal wacho ni gimoro yuya kore manyaka nanyise ni bana mano na pneumonia, always keep warm. Koro mago noywago kanyo. He was a personal friend. Ma en tuo mano chake chon. Tony ne tuo kama joman close kode ong'eyo. Tony ne on and off seche moko nodhi acting shows kotuo. And ng'at ma bende nonyalo go spend a lot of time was Prince Indah. Jomoko wacho ni ajawani osebedo ka ketho industry mar thum to chutho to ne benga kata joma bende koro go thum mar benga ne ni ido ka giseketho market wan kata mana prices mag bagi. Kech ido ga samoro ng'ato dhi jo angla matindo gi okaw kata mana siling 5,000 kata mana matin ne man. Koro market obedo overcrowded ma jo benga ido ka koro kata kuonde magitiye samoro onge pek bedie. Ma enya wacho nang'o? Thum en kaka package yourself. To kaka bende time consistency, discipline ma wacho nicha. Ema nyalo mi bechi odhi piny to dhi malo. Ng'en chop kuma sani Prince Indah nyalo negotiate. Sani walosi millions. Nitie shows mwago ga million. Mang'eny. Tie events ma we don't take less than 1 million. Ing'en mondo mi chop kanye na ni package yourself, girino iuse nade. Yani gimitimo no. Ere sinani mikete mondo mi obed maber wang' ji mondo ji ohere. Koro kakitime maber kaka omedo idho kaka bende bechi idho. Koro ji tiya matek. Ne upcoming artist kod managers ma bende samoro manager artist ma bende koro biro mapiny ginyalo wacho nang'o? Ni upcoming artists kod jowa ma pod apiny onge gima biro e yo mayot. Onge kaka sani idwa chung' tiwacho ni an adwa bet kaka Prince Indah. Iwacho ni inyamo mang'eng mok idhi muonyo. And mane problem, and that is the mistake magitimo. Negidwaro ni gibed malo, but they don't know the journey. Yet kata Prince Indah ne bed kanyo journey no. Kendo onge jathum mothagre kaka Prince Indah. Abo ng'isi the hustles mane wadhiye mondo mi Prince Indah koro bed somebody ma shows nyalo manyo ma koro an ok wamany. Ma sani as we speak indo bedo booked nyaka May 2027. From Thursday to Sunday. And you find nopod ji dwara. Makwa mwa pod kao bookings go. To the whole year pod wanyalo book kata kapok wadonje. Koro it is a journey mondo mi chopi level no. To ok en wuoth undamba achiel migoya goya nyaki wuoth mos yaki chop kanyo. Koro jarik ni jamgud nyoyo gi kuoyo. Manager dwano bedi ng'ama chalo nade? Manager ma manager band. Nyaki bed disciplined of course nikech inie wang' jathum. Inie picha mar band no. Koro discipline is paramount.
Wano kigero inda mochopo kama bende koro chope no. Ponono nitire jathum moko kacha ma bende gombo mondo miyombo chope kamoro. Samoro onge manager manyalo konye. Kogweli bende in ready mar gero ng'ato kendo. It is not always about manager. Gino en collective responsibility. Inyalo bedo na manager maber in gi jathum ma lazy. What do you expect? Jathum makata compose thum to kawe dweche abich. You see the genius in Inda. Niki ngise ne compose thum manyien pile pile. He has got the ability to do that. Yani ena gicha, ena talent. Mapan Naomi. He's capable. Na kawuono compose na thum king he can. So and they are lazy musicians ma cannot do that. Lazy no manager. Jowangla samoro wacho ni bende thumokel. Koro githoro ga dhi e mon madongo ge. Ma samoro koro weko ge to miyo ge pesa. Mang'eny ajawa industry. Mane rikni ma wacho nicha. Nikech lera ne kanyo samoro inyalo support mondo bed part of the journey kose in kaka manager no ka gino ok ber samoro no ka jathum owuok kacha to do ng'at ma bedo godo kendo chako gino ok ber nikech mon madongo kisedonje nyaka ibed responsibility margi. Nitie gik ma gidwaro e sama gidware no. Sechego ibende oripo be ni dech kamoro ibet piny ng'en thum ki compose to be dwaro kumokwe mine ina kendi. Kata ken bedroom to milori. Kata ken im to kite milori. To kiseyudo mon go ng'en gin ga kanyo with a mission. Gidwari ni won no mondo you attend to them. So you will not get time and I can't advise ni jathum obed kata. And then gima kelo gino ben shortcut ma gidwaro maisha mar inda. Maisha mar inda giyudo nade. Mine komigi pesa. Girwakre gibe gidhi kabolo bespok. Kelo to gikelo maber. Jogo nuko pesa dewa majamana giwese go dewa go gino gikelo to but ken maisha makiero you can't do your own thing so you must attend to them. To nitiere ma bende konya Kofi Makadori nyalo locho nang'o and ok gite. Nitie moko ma and then promoters ma bende dongo ma konyo jothum. And awacho an seche moko blame jothum. Ng'ato bira gi chuny maber en odwa konyo, odwa support yo, nyiew ni kata piano timo niang'o. But indo kori kawe. Ini neno nodwari. Ini neno nodwari kori chako weche go. Ting'en dhako to nigi weakness adi kende. Achiel. En giminyise ne mowi. Owinjo. Macha adega difference. Dichuo to gimoneno. Ewo dwaro. Manager macha ne kiki kose macha ne nadiri. Mane. Gimutimore ni Kofi Makadori. En manyo followers kose en gimono timore. Ing'en thum ka. An ing'en Kofi no. Kati category ma thum na segoli. How comes in Kofi ugolo thum karang'o mogik. Okay, en Kofi Makadori wang'e no golo but sane ok apar ken jathum maybe en go hand ni ne moko motimo ma personal gecho be jathum duonyo wawinjo thumbe ge mang'eny kata mogolo manyien. But sane ok ane ka any studio ahinya ana akia kata kuma Kofi nitie sane. Erokamano hadani kete mana kawan kende kachiel kod comments mathoth mabende oganda diher mondo mi asum. Kapok asomo ni kende adhi wadwa mondo dhi break matini madh pi. Kiduogo kwaduogo to mar ariyo to wadhi chako kachiel kod somo ote mar jahera machuny nagi TV. Kato wadhi tieko kachiel kod lek mari mar bedo kacha MCA mar North Alego. Waduogo bang' sama chuok. Ma en duond onagi. Chuny
Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Ma en duond Onagi. Erokamano nyakura mgajwang waduogo kende telo mar ariyo to mogik mabende koro pod wan kande kaachiel kod managers zo wan kendo iluongo ka ni Honorable the CEO of Komudho Foundation kendo en kacha gi lek mar bedo kacha Honorable mar North Alego MCA. Sani koro kwaduogo telo mar ariyo koro ken manager koro sani wan gi CEO kaachiel kod Honorable MCA to be North Alego nyakoro mgajwang nwachno kwaduogo telo mar ariyo to dhi kaachiel kod somo ote mari winye niti wacho nade wan ka gi Bernard Omondi wacho ni omudho tano fresh, Coaches Elvo wacho ni omudho taya, Sunya game wacho ni where is a station in Kisumu, Kisumu karo kamano wan gi Collins Onyuka, mano Collins Onyuka ng'eyo en loka. One of your fans maber kabisa undiko ka ni US. Wacho ni Omudho is a good manager, very organized and focused. I don't know if he can translate the same to politics. He is so soft for the politics, Makali. Wacho nako kanyo. Yen bedo soft mano is a character. Kose? Ono ni kacha dwaro tada. Bedo soft mano in born kako nyuli go. Mano kako nyuli. Yeah. Actually, bedo soft en mano kako nyuli, but koro nitie character mar ng'ato. And in politics, anachan politics chal go pong. I don't see similarities gi bigger hand in hand. Gik matimre thum kocha cha. Matimore politics ka. Aneno ka timre politics. Kochi maji nyota kone maji ticket. Wadgi Edu wacho ni keep pushing Dave wan gi Suo Kwiri. Mano the incoming woman rep Masiaya. Dhako rep. Wacho ni mos na Omudho wuod Alego. Erokamano. Kaeto wan gi Bernard Omondi wacho ni mano jatelo kuja siasa. Comments gi lal kanye kendo. Wan ka gi Mbewa Junior wacho ni North Alego Omudho tano tena. Soma ne otemoro kandie. Ne kanyaleo dagi konyo kuna mgajwanga somo tema gite alafu kuro ka Honorable Dhiji sonito lek mani mabende ngodo mar neno ni jo North Alego do kacha dongruok makare kata dongruok mabende samoro dwaro kacha wan ka gi anyane kandie comments gi lalka wan gi lungo ni Skoda wacho ni Omudho Wood Mary mano manager zizo wan Kahil Oreda wacho ni Kahil Oreda mano bende
jatelo maduong' e dhako rep kocha en emotimo achiel ariyo adek iluongo rise Tim Komudho Foundation. Owacho ni wuod Ameri Livewire en ruoth nomiye mich mar neno mbele ruoth otelne mondo oyud gima odwaroni. Bernard Omondi wacho ni mano jatelo. Mbewa Junior wacho ni Omudho will lift North Alego, Omudho tano tena. Kocheza Elvo wacho ni anyis jogo ni ngima dhano Nyasaye machiwo kendo okawo sama odwaro. My upcoming MCA mara Musnataya. Kochako kacha Mheshimiwa Komudho, mokwongo wachak ni to Komudho Foundation jomoko wacho ni ichake mondo miyo omi ombulu kacha kata stepping ahead mar kawo North Alego. Koro just briefly adwa nyisi kaka Komudho Foundation nochakre. An e gweng'wa and most of jogweng'wa maybe maneno bro confirm ni ahero gi. To gimomiyo ahero gi is a friend of mine. She lives in the US. Luon Feni en nyanya kach. I think en cousin mar DG ma Owili ma Kisumu. So Feni ni she's my friend. Otimoga medical camps. So chemo kanwago mbaka back in 2022 kanwago mbaka tanyise ni gimitimo ni gweng'wa kacha nitie problems mang'eny. How can I join mondo mi an be ter na medical company gweng'wa kocha? And she agreed. Ma first medical camp manwatimo was in 2022 around November. Kendo nochiedh jogweng'wago 3 days. Chiedh ji kamarumo kare jomoko ne ni ot go tuoche to gida wuok pesa onge. Na nochiedh ji gweng'wa kanyo seriously. Koro ne was strike a deal that this thing must happen yearly. Nikech jogi nigi dwaro mang'eny, so anytime itimo ma Kisumu to Siaya ndio be nyaka extend mondo watim. And an anyacho ni chunya ler, pesa taonge go mang'eny, kak taonge go kabisa, but chunya ler ma an tie students sane apan gina boro masomo kod nyinga man mapuonjo mano koweyo mag family ga mago mawuoko tenen gin ma ok ginyal afford fees mane konyo gi Komudho Foundation mano kata before the foundation. Koro nachako betimo gi Railan ma actually ariyo nosetieko form 4 last year. Moko ni form 3 moko ni form 2 sana. Koro apuonjo ji nyithindo. So with puonjo ji ni and that medical camp now for the next year be kendo noduogo now 2023. So Feni ni emane omiya paro no koro los migawo ma kata ka wabiro kata ka wamedo gini to wabiro through migawo no mondo landre. Koro na kanye mane wawacho ni koro wadwa register foundation ma beno ok en tich mayot. Register foundation ma ibedi board mar NGOs ok yot Kenya ka. It takes a lot of time but wala Nyasaye ne en gima nwatimo motimre. Koro nyithindo ka manwapuonjo ka medical camp ma koro ne biro go koro nwaketo gi under Komudho Foundation. And that is the creation of Komudho Foundation. North Alego kaw gi ticket mane? Steve,
Luo Nyanza ka kata ka luowa ka ok notimrenwa maber ahinya, kendo en gima nogowa go butwa chon butwa Butua. en gima nogowa ne babawa manwahero Raila Amolo Odinga notho samok ne wa expect kata ne Nyasaye okawo ngimane apoya nono kok ne wang'eyo. To babano an awuon kaka Pius Omudho jaduong'no ne ni chunya ka. Ma gima niwacho an left, ka baba wacho left to left cha, ka baba wacho ni right to right cha. Paro na I was among the blind followers mag Raila Amolo Odinga. To babano kane tho, nokelonwa odwa kaka joluo. To odwa ni gi chuny mane en go no extend e Kenya mzima, ma ODM nobedo party ma national. Koro Nyanza waka an unless ni jo ODM emogola i party nagati golo ji but an ja ODM kendo mane ticket madhi chomo go North Alego tir. Ponono ni jogi ok omiyi otiko to plan B chalo nade? Dong ka ndiko sani to en na Pius Omudho kod ODM. Ka Pius Omudho wuok to ka ODM dong' adong'a. To ka ODM owuok to Pius Omudho be dong' adong'a, koro Pius Omudho. Ok idhi bedo gi option moro mamanyo kawo piny gotiko moro? No. Maiso ni idhi gi ODM kokido tiket tiwegi kanyo? Koro adhi kaka Pius Omudho. Okoro idhi kaka Pius Omudho? Dong' koro sani to an go ODM. Ka ODM oweya to kadhi kenda. Lokruok mage midwa kelo e North Alego? Kata gino ma bende koro miyo ichung' idwaro North Alego no, nyen sani wan Kisumu. To be didak Siaya. Kata ing'eyo North Alego no, to lokruok ng'eny moripo kelo. Mokwongo North Alego nigi ng'ama nwayiero kata an nagono kura matiyo sani. To tich maber kata marach japiny ema neno. To an bende an japinyno. Koro ka tich ok tire North Alego maber, to an be aneno. To ka nitie kuma anyalo konyo. Ing'eni as a person, ng'ato ka ng'ato nigo rieko ni en owuon. Kata in nitie tich minyalo miya oko kanyo, bet oko kanyo. But in Steve ka ibiro, tiwacho ni an amiya tijni to kandi adabet kama ka ok dabet kaka Pius obeteni. So North Alego nigi chandruok mang'eny kabisa. To North Alego no, ei Alego mzima kanyo, mane kuma nigo mwandu mag Siaya mang'eny mogik. Koro North Alego. Mwandu machalo? North Alego no, kata mwandu malo kaniang' mipidho apidha ni, kata factory kao ni, nwang'o North Alego kanyo pidhe mang'eny kabisa. North Alego kanyo ema wanie kod dam maduong' ma supply pi ma jo water no kete. Dam no migole pi manyalo supply Siaya kata Azaul. To kanogol pi dam no, to pi no noteri got miluongo ni Mbaga, ma Mbaga kanyo to e polling station mara. In fact Mbaga kanyo e kuma wuoke area no. Noket tangi maduong' kabisa ma pi no supply. To magi osebet kodong' gina gik matho ma kata pi no koro kendo thako North Alego kanyo. E Siaya sani kadwa bed gi gimiluongo ni airstrip, to airstrip no na North Alego kende.
to kod Ugenya Sega. Kende man gi airstrip Siaya. To ma North Alego no, ma Gombe, airstrip ema duong' mogik, iluongo ni Gombe airstrip. To en bunge ma ji ema kwaye. En ndara ma ji puonjre na riembo gache. Kendo en gima otho kabisa. Magi duto dwaro ng'at ma nyalo wuoyo kata nyalo bedo connection kata nyalo dhiro sirkal mondo mi otim ang'o? Kotudre gi governor gi sirkal mamalo. Ng'e nyaka idhir from piny kaka gigi timre. To magi duto osebedo konindo. Koro magi gik ma nyaka chier mondo North Alego odhi mbele kabisa. Ineno ni to gavana maru ma Siaya bende otieno maber? Siaya? Kiweyo politics mag social media kata mwaneno matimre sani ma in ga an wang'eyo. Siaya tich tire kabisa. To mano bende wago erokamano ni Tutam okelo project Siaya matimre kabisa, but gik mang'eny gi kolabo kod county government kata gik migero ng'eny Siaya seriously. Koro tich to tire ground. North Alego ang'o mosebironu? Koro North Alego kanyo to problem nitie manyaka wasolve. Gik mabeyo go onge mosechopo North Alego? Nitie lakini itimo gi through MP marwa Samuel Atandi. Mamano bende koro e Alego kucha. En koro en ogai Malego. Kendo tiyo maber kabisa. Kendo North Alego to otiye kabisa. Nowacho kacha no ojende wek tholo aluwa jo siasa. Ne en kare. An according to me ne en kare. Kiche gimoro wuok kandiko sani Steve. Ni Usangwenya. And you find ni jok makta biro madwa nolieri gache mag jotelo okin kata jo area kanyo. And giforce makta ka en pesa to gidwaro ma bwana iwinjo kata kisega winjo bana miwa 100,000 miwa 100,000 sijui miwa 50,000 they are demanding. Koro ojende go to osebiro marach makantie yo minyalo ket gigo mondo giweye tabiano to ber kabisa. It is too rampant. Koro MP to na en kare iwachno according to me. An kapok kineno kowache kamacha to en gima maybe ji nyalo kawo negatively, but kichopi ground be neno kaka kijende go behave gi jotelo. You can really sympathize gi nyithiwa masani. Iwacho ni piny nyaka nywakne, piny ikawo ka oganda oriwore. Ng'weji mar kawo MC ma North Alego ni, jo siasa mage ma samoro dwaro kombe mamalo mabende kore makore godo sana? Anto ikomba ma MCA ni ene ma focus to aonge ja siasa kata malo mamakrago ma dawach ni ng'ane ema mako bada, ng'ane ema ng'isa natima kata ng'ane ema miya teko matimo ma. Aongo dagomb sana no mak bada kata dagomb sana, but there are people who I'm looking up to. Ang'isi ni kaka Alego to wana komanda achiel mano Atan Meli Onyamulu. Udhako majaneko Budget. Woman rep ng'ama nyalo kawo Siaya? Ging'eny mochung'. Ging'eny kabisa. Kendo is Siaya as a whole position
political position ma ji ng'eng'i en ma women rep. Wang' ni giwuok ing'en diere baba wa Raila Amolo Odinga ga ni kelonwaga kela miyo moro tiwacho ng'ane ni emoromo en miyeuru women rep. But to Raila Amolo Odinga ni omiyo gik moko timore ma different. Sani ji te ni ground. Kendo kendo women rep no to ji oe kabisa. Koro kaka time dhi kakwa bro pimo ratil margi. But ging'eny. In sani in gi ng'a mineno nyalo tero sea maber? Pok ayiero. Senator? Be pok ayiero. Governor? Be sani to rengwe matiyo. Koro mabro tiyo kani assembly tadhi. In gadieri idhi? Adhi. Koro ma ibro kelna ni mae governor. Kata man chunya bro yiero mbele kanyo. Mane mwa bro dhigo. King'iyo siasa mamalo bende koro sani oganda mathoth owuok kata jo Kenya owuok kacha ni jogo mok sir tend William Ruto giwacho ni Ruto koro nyaka dhi dala. Ineno ni Kenya ber koloko telo kose oganda dhi gi tend William Ruto? Ruto nyaka dhi dala to solution tok gimiwa. Ruto to nyaka dhi dala. To ng'ano mosewuok mosewacho ni Ruto nita piem go kopogre go walwa Masiaya. Ng'en jok mose declare no wan wadhi ringo ng'wech mar ker 2027 en muno walo to kod Maraga. Wan go nyango lowe bathe kae Wood Luo. Wood Siachu. Ento pok na winjo mare. Koro mage jok mose Orengo to dong be wacho ni embo odhi edep. Pok owacho. Mano anticipations. Orengo pok owacho no odwaro president. Rigathi Gachagua bo wacha ni wakudore wabro golo ng'ama be lakini pok gigolo United Opposition be pok ogolo presidential candidate mare. Koro Ruto no dhi na dala kwaseng'eyo ni ng'ano madwaga challenge en ng'a to dwa challenge to ng'ano tiende ni isiro tend William Samoei Ruto 100%. Wan ka gi comment moni ka to kendo adamondo asom ni godo ka bende kwanano ka sakoro wan ka gi luongo ni Collins Onyuka nowacho ni kotuni ticket mar ODM what next? Wacho. Wan mani seduoko Coaches Elvo CH wacho ni sio kwiri mama an kod sio kwiri mama an kod nyiri chunya an kod nyiri chunya diher mar mondo ilimwa especially dek we normally camp wageng'o iye mohiwa Lagos Songa Queens pano kwa ikacha ni kiyie to onyalo riworu mondo membi chope kony mari kaka Omudho Foundation kanyo. Alego Songa Queens go an gi tournament mabiro chakre this Sunday tarik 9 to rumo tarik 16. Atimo nyaka sports ma ok mae mokwongo kata last year natimo mana no Talego kanyo. Talego Queens go gin achiel kuom jotugo man dhi bedo tournament. Kan kagi comment pano sasa mogete wanyane moro kandie amuge jonko kamano to pod wan kandi kwa tiko chendo machalo koda kamandiero kamano madunga inya kumkete mane chuny onagi TV adundo jalwene kora mga jwang takrena machaki nyaka gibende sama bende koro watieke ero kamano bende ne jo amane to kamera kandie wan kande kachiel koda nyadendi Jane Akeo nyadendi Morino Ure kachiel koda the picha mombe no ngodo kan longo ni Felix Omondi wan bende gi Medusa machendo ni ilongo ni Nelson Mandela Okore mano wodo funyo Jerusalem kachiel kod bende wan gi woda Lagos wod sia mabendo limo wakandi Peace Woman Rep to be 2027 kahel kapo kwa tieko mheshimiwa baby watch ni mogik menyalo wego japiny. Wach na mogik manya wego japiny
en ni wang' ni telo mabiro ma 2027 thuolo omiye ojende be matindo otem. Koro kata kineno ka mbas nyakwari kata mbas wuodi miromo nyuol ochung' e komoro, in gima inyalo timo kaka jaduong', chongi gi lo kaka piny, chongi piny tilemna nyathino yud rieko. Ing'eni rieko to wayudo koro kuom jodongo gin manyaka gitaw, but koro teko mar ritogi to wan kijende ma koro sani wan go. Koro tekono wadwaro ni watigo kwaritogi maber, gin gibed abeda piny mos giywe, but gimiwa rieko gi wadhi tiyogo, but teko to sani koro en marwa. Koro kata yiero mabiro 2027 thuolo bed mar kijende kabisa. Kata kineno positions kata mag seneta ma Siaya, kijende obiro mang'eny kabisa. MP kijende biro mang'eny, MCAs gi to koro kijende dabal, to kata women rep gina nyiri moko matindo tindo. Koro wamiye gi thuolo mondo wane kaka piny wanyalo gerre. Gin gi teko mogundho, but rieko to wayud kuom jodongo. Koro jodongo lema ni nyithindgi mondo oti maber, gimiwa na blessings. Kamano. Ano ka sani yawuoyi ma bende wuok oko kacha laro komopogore opogore isidho, imbe in gi chenro mar yudo sith gi jodongo koso sesidhi? Ing'en gweth no ber, but koro lure ni isidhi nadi, inyalo rito. Ing'en sithono be biro kod rit. Inyalo sidhi titimo moro manya kuong'o sithono. Koro kanyo be nyaka ng'i maber kabisa. Kokamano tagoro kamano maduong' ahinya wan ka giluongo ni Bernard Omondi. Owacho ni kaw North Nera. Peter Oduor bende wacho ni mit maber kabisa. Kokamano koro Mgajwang', erokamano kuom kete mane chunyo na gi TV chakre no chake nyaka sama bende koro watieke ni koro Mgajwang'. Kangero ma kawuono na ene Hawi Lorieko mane tayo chenro en an Steve James aka Nyakwanyoro Nyawan Oritu Masani. Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.